magi ne rawere katwa loro. Danga kuwa mana government Nyasaye noketwe kome mubedo go mondo rit pinya ka piny ochopo kama piny ochope na nuo mana wach mana tiyo go mu machiel mondike Proverbs 15 na duoka mamuol kuyo mirima chance po nitie before 25th nyalo nwange soft word mondo wach ne ji manyalo duoko temper mar kijende gi chiena mondo kik matimre ne vijana ang'e ni nitie maling' joma sundo mondo chap government muyie tiyo gi omenda makore lach kendo samoro nitie mitinge moko makore go chini migo piny mondo ng'anyo no timre nikech gigo mondo gichaf government. Danga kwere joma tindo ni kik ibed gi chir ma too much manyalo hinyi, inyalo ti kodi to in midhi hinyori. Koro kik yie ti kodi gi 1000 ng'ato 1,000 idhi ndara samoro idhi dong' mango dhiambo to inwang' ken site mochari ongo wala mane kanyo. Koro joma tiyo kodgi gi umbi wakwayo ni kik uti gi nyithindi ji mondo dhi ohinyre pap. Nyithindo go mine geno malit tano ka miyo moro wuoyi TV kama lit na sana ka nyathini onegi wambe pi wang' wachwer. Koro in mitiyo gi nyithindi ji mondo dhi e pap mondo negi ne imbe wakwayi ok wakweri to wakwayi ni kaponi mano tabia mipango sani to weri go mondo piny obed gi kwe mondo kik ng'ato wit ngimane kendo kik remb ng'ato chwer kamano. Erokamano nya jadolo wuoye gi jodolo line mogik. Jodolo wago erokamano ahinya gima duong' mwatimo walamo Nyasaye ne piny.